intiere e kuyo. Weche mamoko ne oyangore ni chudo mar osach jotije counties mapacho kae dhi deko kalure ni migawo marango jotije piny owacho pok ochwalo nonro mag chudo makamago ne apisi machulo jotijego ma oyangi gi jata tije riwruok mar Governors Mary Mwiti makoro kwayo bad migawo marango chenro mag jotije piny owacho mondo chwal nonrogo mar neno ni osarago ochul e wang'sa. Lydia Okeyo nigi ler. E kindegi ma oganda ni nyasi mar sikuku mor mar jotije piny owacho mag counties mapachoka kidek ng'adore kaluwore ni osachgi madweni kidek leo kaluwore ni nonro maggi pok ochwal ne apis riwruogno gi bad migawo marango chenro mag jotije piny owacho. E oboke mondiko ne jagoro mong'ere migawo marango chenro mag jotije piny owacho, jata tije mar riwruog Governors noyango moko kuom gigo makoro kelo ng'ikruok e loso weche chudogo kama oting'o chwalo nonro mag jotije counties machalo omenda mambalang' ma ichulogi higa ka higa kaachiel gi chudo ma ichiwo e kinde yweyo. Bende nonrogo oting'o omenda ma ing'ado e osara ma osebedi ka ichoro mbele, omenda ma ing'ado ne gedo mag udi ma nengogi ogonyore, pei kaachiel gi omenda ma ing'ado madhi e kit okumba manyien mar thieth mar SHA. Nonro ma pok ochwal bende oriwo omenda ma ing'ado mar aheri kata pension, ka bende nitiere dwaro mar loso nonro moko ma ok nochwal e yo makare mar konyo e loso chenro mag chudogo. Bende nitiere ng'ikruok moko ma osebedo e ng'eto mar omenda ma ichulo ka jotije yudo osara kata pei, ka bende nitiere nonro moko mag jotije ma onge chenro mar chudo mar osara. Ng'ikruok rem yudo nonro makamago osekelo midhiero e loso chenro mar chudo ne jotije counties ka koro ikwayo apis jata chenro mar jotije piny owacho mondo ochwal nonrogo maneno ni ochul jotije counties osachgi madweni e kinde ma oganda ni e sikuku. Lydia Okeyo, Ramogi TV.